Nyakora Mugia Juang machiegni e twak marwa mokwongo kinyi makawuono kama odwa twak kotudore kod okang' mane doho mamalo kawo odiochieng' manyoro mano mar chungo mano chenro mar keto e lwet joket mwandu mopogore opogore kata kembe mopogore opogore mag sirikal e pacho kae. Odiochieng' manyoro doho mamalo ne ong'ado ni mano Privatization Act mar higa mar 2023 en ataro mar chik kata tiyo ataro mar chik kalure ni ne ok okaw pach jopiny e kinde mane ikete ayanga. Gino makoro no chungo uso kata keto e lwet joket mwandu mano kar romo mar KICC mano bore Nairobi kaka achiel kod kembe mamoko mane ichana ket e lwet joket mwandu. Mano koro nyiso nang'o kaluwore ni koro mano Privatization Act mar higa mar 2023 ni osebedo kotiyo ataro mar chik. Onyiso nang'o kokaw pach jopiny makoro kete e yor chik obro medo tiyo e pacho kae kose kaka doho oseng'ado ema koro ibro bed ka iruche oko kaeto kembe mago mag sirikal monego bed ni kete lwet joket mwandu ok bibed kikete lwet joket mwandu. Mane wach modwa twak okinyi makawuono to twak makamano ok abibedo godo kenda. Nyakwara Mugia Juang antiere kod welo ariyo e studio marwa e county ma Nairobi kae. Wendwa mokwongo antiere kae kod Brian Onyango okil Kamaloka kaachiel kod CPA Ken Nyamolo ma en jalony e weche mag uchumi. Oyore Brian chiew nado kinyi makawuono kendo machiegni twak. Oyore ne Joyce chiew maber to amba chiew makare machiegni. Pero kamano. CPA Ken Nyamolo yaore chiew nado kinyi makawuono. Oyore Joyce, oyore Nyakwara Mugia Juang chiew maber. Machiegni ureto wako kinyi makawuono. Nyakwara Mugia Juang in bende kamora mora ma itudri kod kinyi makawuono. Inyalo chwalo nwa paro, penjo, ote mora mora kokale namba mar ote machuok 3-6-000 kaka pile mbui mora mar Facebook ibiro yudo wa achiel kachiel Ramogi TV X @Ramogi TV. An bende inyalo tudri koda e Facebook page mara ibiro yuda Joyce Oduor, mbui mara mar X ibiro yuda @Joyce Oduor_. Kawachako twak marwa yango kinyi makawuono chak kodi wakili Brian Onyango. Nyaka sani koro wang'eni mano Privatization Act mar higa mar 2023 no bedo declared unconstitutional kod doho odiochieng' manyoro. To wang'eni nitiere moko kuom kembe ma sirikal no sewacho ni bobed ka ikete lwet ji giwegi kata kamano chenro makamano koro ochungi. To gino maduong' mane doho wacho ni en kotudore ni noko kaw pach jopiny. Mano koro nyiso ni ka seche moko sirikal okaw okang' mar kaw pach jopiny onyalo dok itiyo kode kose bro bedo nang'o. Ero kamano Joyce, kendo ero kamano kuom rwaka e thuolo ni. Mokwongo gima nyaka jopiny wateng'e kata jowinjo wang'e en ni doho maduong' iluongo ni High Court of Kenya nigi ratiro mar wacho ni gimoro amora motim kata gimoro amora ma bunge okadho ok okadh kalure gi chike mag Kenya, Constitution of Kenya. Matiende ni ka doho owacho ni Privatization Act of 2023 is unconstitutional, mano tiende ni ok nyal ti kode kendo gimoro amora motimgo bang' the declaration of unconstitutionalism en gima chik odagi. Koro gima aneno ka dhi timre en ni framework mane idwa lokgo kembe serikal to be private entities ok bilo. To gima nyaka wang'e en ni ang'o momiyo piny owacho dwaga ni otim privatization of public operations. Privatization en thuolo mar chiwo kembe mag serikal mondo kik, nikech ing'e ni kembe duto mag serikal pesa taxpayers money omenda ma jopiny ema dhiye kendo serikal ema yiero joma tiyo e kembego. To kidhi timo privatization mano tiende ni jogo ma jo ohala ema bo control kendo ema bo fund. To ka Privatization Act obedo declared unconstitutional matiende ni ok nyal ti kode, mano tiende ni serikal ok nyal tiyo gi the framework mar Privatization Act mondo giket kembe mag serikal mondo bed kembe mag jotim ohala. Lakini nyaka wang'e maber ni privatization nochakre chon kendo ndalo machon nitime under framework gi National Treasury. Mane ni National Treasury ne nigi thuolo mar timo a mechanism through which ginyalo loko kembe mag serikal mondo bed kembe mag jotim ohala. To kane Privatization Act obiro, Privatization Act nogolo frameworks go te. Matiende ni tinde kidwa tim privatization nyaka law Privatization Act from the year 2023. To
gimane koto wacho nyoro en ni Privatization Act ni kaka nolose ji ok nobedo consulted matiende ni jogo manonego ochiw duondgi machalo kaka joma tiyo e serikal go, joma tiyo e private entities go ok nochiwo duondgi matiende ni chikno ok nokadh e yo kaka dwarore gi katiba malo. TPA Ken Nyamolo ka arwaki twako kinyi makawuono wang'eni chenro ni mano mar Privatization Act mana kaka wakili Brian Onyango sewacho nochake higa mar 2023 to wang'eni mano duond bura mar ODM mane odhi e doho ka koro ne gikwedo ahinya kao kembe mag sirikal mago mar mondo mi obed mag ji giwegi wang'eni ne ntiere kanyo koda mano Kenya Pipeline, Kenya Literature Bureau, Kenya Seed Company mane moko kuom kembe mane idwa mar mondo mi okete lwet ji giwegi ne giwacho ni nokokao pach jopiny kaka yangore gino mabende do nokal penjo nyalo bedo ni seche moko nyalo bedo ni ne nitiere kembe moko mane osekete lwet ji giwegi e kinde mane privatization bill ni act ni poko yudo ng'ikruok masani koro yude do ang'o ma koro bro timore ne kembe makamago ma wanyalo wacho ni seche moko noseket gi lwet ji giwegi kata mago mane idwaro ket e lwet ji giwegi mar mondo mi seche moko gidongre kata gimed tiyo makare. Kamano Joyce. Privatization itimo majorly for reasons ariyo kata adek. Mondo wa enhance service delivery, profitability, kata turn around mag kembe madhi kachalo gima puodho. Act manyo bedo declared unconstitutional nyo wan gi kambi karibu 11 manyo bedo listed the current program mar privatization. Ang'o momiyo nyaka wa privatize gi? To en ang'ono ma joket mwandu miluongo ni private individuals biro godo ma wan waonge godo ma ok wanyal keto. Gi pacha kapok ki privatize nitie evaluation mitimo and samana bet kadonje studio kanago kwano KICC miwacho ni dwani mondo usini en gi space 26,000 square meters ke convert mano into square feet as around 10.7 in about 2.9 million square feet or something like that. Space in Nairobi yudoka space between 70 to 150 or 170 depending on the location. Kiwacho ni KICC okay profitable space mantie kanyo no the 32 floors isetimo godango to the valuation mitimo manyiso wa obed ni tiyo gi book value kata the cash flows, discounted cash flows to sami usene ti usenenga gima wasefwenyo ni privatization en gimi tiyo godo chamo jopiny e tokolowu ipenja ni kembego mano keti machon. Of course wang'eyo kata Kenya Airways no chako ndalo machon to no bedo privatized oseloso faida didi keng'eyo trend mare profitability mare. So does it then mean ni en adiera ni ki privatize to profitability biro? Aparo ni en about interest ma ji nitie godo to gima the private investor nyalo biro godo. I believe ni wan kaka country governance systems magwe mapod kwang'eyo gimomiyo inyalo bukori tichiew tikoni kawuona dhi uso a Kenya Pipeline Corporation. Mano is a strategic asset almost equivalent mara security installation. Kiseuso Kenya Pipeline Corporation itimo gik mitimo gi airport port bende itimo kakitimo iketo piny kanye uso gigute mwando ute munyalo serikali onego beni kigo service delivery igol nwa mafuta from Mombasa to the farthest end mar Turkana through the pipeline kiseuse expose jopiny price control ngano madhi manage. Aparo ni wan wawegi gi serikal mabende wan part of serikal nyaka wanonre mondo diera kudwaro ni mondo u privatize genuinely to umiwa rational evaluations motim manyalo miyo wa make an informed decision as to when
to privatize or not. Otherwise, anigi pacha to ken paro mochiko kuro. En paro mogwo katiyo gi dholuo. En paro maseche moko nyalo hinyo piny Kenya e kinde mabiro mbele. Kabisa. To ka aduoki twak Brian Onyango kalor ni nyaka sani koro waseneno ka doho nosechiwo ng'eto mare mano ka wacho ni mano Privatization Act mar higa mar 2023 en ataro mar chik kalore nok nokawo pat jopiny. Kinde mang'eny wang'e ni ka buro mako sirikal do ko ong'eto against sirikal nikech koro wang'e ni ma en against sirikal. Sirikal kaachiel kod jod bura ema wacho ni ne orikni koda kalo Privatization Act kapoko kawo pat jopiny e yo makare. Bende ginyalo dok chien ma gine kaka ginyalo kawo pat jopiny kendo ma gi appeal the case mondo koro med tiyo. Erokamano. Kalure gi madoho nosewacho. Serikal mar Kenya nigi options adek. Option mokwongo en chwalo appeal e Court of Appeal. Matiende ni ginyalo dhi e Court of Appeal to gikono Court of Appeal ni doho maduong' High Court okoso kuom decision mane gigolo. Mano option mokwongo. Option mar ariyo en dok ir jo Kenya nikech sani framework mar judiciary sani king'iyo judgments mang'eny cases kata kobedo declared unconstitutional to court koni gimomiyo oko gimitimo no okoluwo chik. Matiende ni serikal nyalo kawo thuolo to dok timo gima doho nowacho ni ok otim maber. Matiende ni ginyalo dok ir jopiny kata ginyalo manyo thuolo moro amora mondo gilosgo mak. Kinyalo paro Joyce ne mane Finance Act of 2023 okel kendo Finance Act 2023 nokelo housing levy to kendo doho maduong' nobiro mong'ado ni housing levy no is unconstitutional. Emomiyo ne githicho oko Finance Act ma 2023. To ning'iyo ka serikal nodok e drawing board modok e bunge to kelo gimiluongo ni Affordable Housing Act. Matiende ni housing levy mane othicho oko gi doho cha gikele gi thuolo moro amora. Koro option mar ariyo ma serikal nigo en dok back to bunge to manyo framework manyien minyalo losgo wach privatization. Kaka jalony Nyamolo osewacho ka en ni ntiere ber kendo wach privatization nigi ber mang'eny kendo rach be en go. En mana ni nyaka watim analysis mondo wang'e ni gini ber koso gini rach. For example, king'iyo kembe machalo Kenya Literature Bureau kata Kenya Pipeline Corporation, magi kembe ma are more regulative. Matiende ni mano kende e kaka serikal nyalo control. Kenya Literature Bureau ema nigi ratiro mar control kata the publishing of education materials. Kenya Pipeline nigi ratiro mar control kaka oil bedo transported within the country. Matiende ni magi kembe makitero to the private individuals kumantiere private businesses dontiere kaka serikal will lose control and therefore serikal bokoso kaka ginyalo control kata ginyalo protect the consumer. Koro gima aneno ka serikal nyalo timo ni serikal nyalo chwalo appeal. Wang'eno ginyalo chwalo appeal to sama gichwalo appeal no ginyalo timo application e Court of Appeal. Ni sama pod watimo appeal ni gima ne doho owacho cha wa stop manene watim ni gimiluongo ni stay of execution. Koro mano ka gitimo to mano tiende ni privatization mane dhi mbele cha nyalo dhi mbele nyaka chieng' moro Court of Appeal wach nang'owa wambe wayie gi doho maduong' kata watamre gi doho maduong'. To kata ka Court of Appeal otimo decision no jo ODM kata jo serikal pod nyalo chwalo appeal kendo nyaka Supreme Court. Ma Supreme Court wach gino malanga. Koro gima aneno ka onego tim, aneno ka ber kotim en ni serikal onego duoge drawing board, onego correct gigo mane ok gitimo. For example, ka analysis machalo cash flow analysis, profit loss analysis kaka jalony mar omenda osewacho no. Ka serikal oduogo motimo to I think ni it can achieve a better result than just deciding to sell this or to privatize this organization. To gima adwa medo kendo en ni
nitiere gimiluongo ni privatization. To e privatization act kanyo be nitie gimiluongo ni nationalization. Matiende ni kaka kembe mag serikal inyalo lok private, kembe mag private be inyalo kaw gi serikal through a process called nationalization. Kinyalo paro, there are some success stories e privatization ka. Ndalo machon kaka osewacha, an example in Kenya Airways. Kenya Airways used to be wholly owned by the government, but sani iyudo ka majority shareholding nigi private individuals. King'iyo kata Kenya Commercial Bank, KCB Bank. KCB Bank ndalo machon ne en bank mar serikal. Kendo kinyalo kwano banks ma inyalo wach ni bank mag serikal ma Kenya, iyudo ka achiel kuomgi en Post Bank. Post Bank en mar serikal. King'iyo moro kendo ndalo moko ne nitie National Bank, but king'iyo kata performance mar Post Bank gi National Bank of Kenya, ibo fwenyo ni ok ne gitimo maber. Emomiyo bang'e National Bank of Kenya ousne KCB kendo sani idwa usne Access Bank. Post Bank waneno ka oko pod gin systems machon kendo pok gi progress. Koro there are some success stories in the privatization, for example KCB. Koro gima watemo wacho kaka jopiny kata gima doho temo wacho en niya, nyalo bedo ni reasons muchiwo mar privatize these government corporations gi. Maybe reasons go becho. En mana ni reasons ki duok na jopiny. Achiel kuom gima ne obedo raised gi jo ODM en ni kitimo privatization of any government corporation, matiende ni jotich matiyo kata Kenya Literature Bureau kata Kenya Pipeline kata KICC go koro ok bi bedo jotich matiyo ne serikal, gibo bedo jotich matiyo ne private individuals. Kendo ng'eni private individuals ng'enyne gin contract, so there are so many things they will lose. Koro gima ne doho temo wacho en ni kata mana jotichgi dhi wuo kodgi, dhi timnegi public participation. Erokamano. CPA Nyamolo kaduoke twak okiny ma kawuono, bende wang'eyo ni nitiere kopogore kata kod KICC ma koro nochungi uso mage kaachiel kod kembe moko mane serikal geto mar keto e lwet ji giwegi. Nitiere kembe moko kata sectors moko ma bende kinde mang'eny wasewinjo kiwacho ni dwa bedo privatized. Ng'eto mar doho ma koro sani koro ng'eto ochungo mano Privatization Act ma 2023. Ere kaka seche moko nyalo chocho investor confidence ahinya nyato e piny Kenya kalu ne wang'ega ni kinde mang'eny ka jaket mwandu dwa biro keto mwandu kimoro to nyako bed kod confidence moro kata diera moro ni ka keto mwandu na kanyo to en kuma kare abro bedo ka yudo returns. Ng'eto makama onyalo chocho investor confidence e yo machalo na. Investor confidence ma Kenya. En gima osechochore ma ok anyalo wacho ni bura manyodo ng'ado ni ema biro choche. King'iyo in the past 2 years, kembe mang'eny osebedo kawuok Kenya kadhi e pinje mamoko nikech lwasi marwa ma Kenya. Ushuru mwachulo ni malo. King'iyo apart from ushuru kata tax mantie malono, cost of doing business ni malo, electricity, power ni malo. Koro kata mana mabiro mwawacho ni kembe gi dhi bedo privatized mondo gibed profitable, pod gidhi donjo mane lwasi mane moko ka nitie. To an awuon to kayie gi wach mar privatization. Ok en a solution ne kembe ma fail. Nitie more to it. En an issue of mismanagement gi the governance structures mwaketo kaka piny. Nikech ka ok change lwasi tikelo investor to pod obede that environment mantie mondo mi oyud ohala, nikech private firms to profit is the driving motive. Mondo mi oyud ohala ibiro yudo ka nitie gik moko manyaka ang' ne gitim kaka low wages,
employment terms bedo varied no wacho ni from permanent and pensionable to contracts. Imiyo jogo eko makoro ntie kanyo discretions moko ma ka ok gitiyo godo maber tiyudo ka koro gihinyo jopiny. Omiyo wan wawegi kapod kwa decide ni wa privatize. Waneare gik mwanyalo timo manyalo miyo gigi oringo maber. Wawe mentality, attitude ma wantie godo en ni gir sirikal en gima onego bed yako. Kata gima da ng'ato dhi motimo maber. Ni ka en stima mar office tiweye koliel. Odi okiwe. Wa change mana mentality marwa. Then waket jogo eko manyalo konyowa mondo kembe gi oran. Awinjo pek kuwachona ni pipeline udwa ni mondo umi a private investor. Ng'ano mabiro timo price control mag fuel, mag gas mabedo transported. Eye kanyo wan gi national oil. Matiende ni kuro government nitie along the supply chain, en producer to en gi outlets mag National Oil Corporation. Ka in a producer, I make losses nadi. National Oil, they make losses nadi. From economics, prices mag oil are sticky. Ke with the petrol station, ubed Total, ubed Shell, ubed mora mora. Ibro ino ka prices go were man nage nukta moro. Kapo nono nigi were. Kuro in, ka in a producer, in gi pipeline me transport godo gigi. Iti make losses nadi. Aparo ni bro chopo kamoro makata katek. To waburo tero jomogo ka jodil. Mondo deal gi mondo jechien mana ege no mondo wuogi mondo mi wane kaka wanyalo govern this country. To kopogore kod privatization kapod antiere kuomie CPA Nyamolo. Nikech wang'e ni kinde mang'eny sirikal wachoga ni kembe gi ok tim maber, we waket gi lwet ji giwegi. Alternative mane minyalo ti godo mopogore kod privatization ma kisewacho ni ok ochuno ni in korka kori ok ne ka ber ni ka Kenya Pipeline Corporation ikete lwet ji giwegi. Tadede wacho ni gibedo privatized nikech gin loss making. Matinde ni manyo ng'ato manyalo biro to keto pesa kayo to koro nyayo chenro mage mag tich. Alternative mage ma wantiere godo wan kaka piny Kenya kopogore kod chenro mag privatization mondo kembe mago adira to mago mondiko ji kaka mag sirikal kik de lwet ji mar mondo mi bendo mi ji obed kod dagne ni kore bobed kindika e contract korumo to kora timora nang. Iwacho maber ni ji giwegi. Ji giwegi gige na ng'ano were. Nikech wacho ni endalo mathoth en yo mar chamo sirikal gi e toko lowo. Ji giwegi gi onego ugolnwa veil margi mondo wang'e ni ji giwegi en wakili Ojango. Ji giwegi en Nyamolo. Onge tiende mondo iponde tok ji giwegi ting'e maber ni gini to joise madhi lochore toka ka koro ene mwadhi chiemo kode. Mana chiel. Wacho example mar KICC. En adiera ni nitie migepe mang'eny mag sirikal modak kuonde michule rent. The recurrent cost king'iyo ma sirikal kata migepe mag sirikal tiyo godo chulo rent kende gi electricity and everything. Donge ginyalo save ka space ma wacho ni ma KICC cha 26,000 square meters into square feet. Wacho no be about 2.7 million square feet. Nitie gik mang'eny minyalo tim godo. Achiwo mana example mar KICC. Kichiwe ne migepe gorofe 32 mantie kanyogo. Ichiwe kata ne private enterprises. Ka makorego mienwa ni wadhi yawo kambi moro maduong' to wakao kata floor. Pod wabiro keto income. Be giseteme renting out. Tang'o matimore. Sabu ballroom mantie kanyo, boardroom mantie kanyo no. Ang'o mitimo godo apart from rito ka nitie international. Nitie gik mang'eny minyalo tim. Sirikal kidhi Naivasha kawuono idhi Mombasa ibiro yudo ka institutions nitie hotels. Space wantie godo kacha. Ok wadwar kaka wanyalo timo savings manyalo konyowa and mwatimo maber to savings ka nyalo bedo redirected. Anaparo ni mane analysis ma rational manyalo konya. Otherwise, okayie. Yes, nitie moko miluongo giwacho ni loss making. To loss making, the same system mang'ama dhi biro cha dhi timo godo turn around. We are not short of people manyalo tiyo Kenya ka.
Shida en marwa ni kuchopo sama koro bedo recruited tineno ni wuod nyamolo wiye teko kang no play ball kaka dwaro tigole kando tidwaro ng'at moro manoywa buoto mabiro timo kaka timo. Attitude marwa ema nyaka wa change ni public good kata public property nyaka bed planted, nyaka wa change nikech sama okethore tibende ang nyaka ni yude ko affect in one way or another. So I think it's just about attitude change or get proper governance structures. About your example mar Singapore. Sirikal manyodonjo ni tend to lean towards ideologies mag Singapore. Kineno kidhi affordable housing Singapore. But gimok ging'eyo ni in Singapore the rule of law is respected. And the rule of law bende is one of the indicators mag ease of doing business. Kamani wacho ni investors bidecha. Ngano endo manyalo biro mondo ket omenda ne kata mwandu ne. Kama ji okoluore chek. Anyalo biro tadonje puothi tating'o rombe ni anytime. So nitie dynamics mang'eny ma wan wawegi nyaka walosi mondo warie ka wadwaro ni kembe gi mondo timbe. In Singapore kibedo charge gi corruption kata kibedo suspected. Donge nitie prime minister manodhi odere nikech ok onyal face the consequences. So gigi bedo mismanaged gi ji kawan. Nyaka wadwar the right individuals, the best fit manyalo konyo mondo watan around kembe gi. We are not short of individuals manyalo timo mago. Ilero kanyo makare ahinya. Wakili Onyango kadwa keto kokinyi makawuono nyaka sani koro wanyalo wacho ni ma en gino makoro oseng'ade kod do matene ni koro nego bed ni iweyo ti kod Privatization Act ni e kinde mabiro mbele. Bende seche moko nitiere achid nade ma sirikal nyalo yudo obed mago mag wanyalo luongo kod dongere ni wechego mag legal kata economic consequences ma sirikal nyalo bedo godo kotudore kod ng'eto makamano nikech wang'e ni wantiere kae kod sirikal, wantiere kod kembe mag ji giwegi ma bende nosingnegi ni gibo bed ka iketo gigi e lwetgi. Erokamano. Mokwongo kaka CPA Nyamolo osewacho en ni achiel kuom gima nyaka watim as an alternative to privatization is just good governance. Mar ariyo mondo aduk penjo ni en ni there is likely to be some consequences. King'iyo framework mag contracts achiel kuom gik ma contract ondiko kendo it is very important mondo kidonje contract gi ng'ato mondo ng'i en ni achiel kuom gigo iluongo ni vitiating factors, achiel kuom gigo minyalo tiyogo mondo kik suffer any consequence en ni you provide for some supervening circumstances. Matene ni inyalo ndiko e contract ni ka doho ong'ado kata doho koketho gini kata ka doho ostop gini to okabichuli. To ka contract no ndiki to oko contemplate the likelihood of doho mano ni serikal bo chudo kata ka doho otamre kato yie. Emomiyo it is very important mondo wang'i contract. Koro that is the likely legal consequence ma this decision brokers. To gima nadwa medo from gima jalony owacho en ni mokwongo ntiere alternatives to privatization. Alternative mokwongo en gimiluongo ni public procurement and disposal. So under public procurement and disposal ma en framework moyiene serikal uso, okay, kata nyiewo. Disposal en uso to procurement en nyiepo. Matene ni serikal, for example, kane gineno ni Kenya Literature Bureau nigi a problem of governance kata Kenya Literature Bureau nigi a problem of supply, negi nyalo tiyo gi framework mar public procurement mondo gikel a private service provider within the public procurement and disposal framework mondo gikel kata ng'ama ong'e uso maber to en ouso to giwinjire kode ni kiuso timima. Mano is one of the ways of ensuring ni the goals mag privatization ka obedo achieved kata ka onge Privatization Act. Mar ariyo en disposal en tiene ni serikal oyiene uso en mana ni Public Procurement and Disposal Act uso mar serikal itimo mana to movable goods.
Matene ni emomiyo inyalo yudo ka seche moko gari moro kata mtoka moro ndik ni GK kasto bang'e ondik ni XGK obedo disposed through Public Procurement and Disposal Act, obedo advertised moyudo the best bid. Mano one of the ways me inyalo timgo ki uso some sectors ma are not profitable, but under the Public Procurement and Disposal Act ok usete, iuso mana portions which are movable. For example, inyalo uso kata machines mag Kenya Pipeline mo oktigo kata ma redundant ma nyalo bedo the cost momiyo ok wayud profits. Mechanism mar adek ma aneno ka sirikal nyalo tiyogo as an alternative en gimiluongo ni Public Private Partnership Framework. Matendo ni sirikal oyiene mondo partner gi a private entity locally or internationally to achieve the government goal. King'iyo achiel kuom the success stories mag private public private partnership en expressway. Matendo ni ineno ka expressway ne jo Kenya owinjire gi a private company in China to obiro to jo kambino obiro moketo expressway. Koro sani pesa ma wachulo cha pesa no dhinegi to ok dhinegi ni mondo gilos ohala, dhinegi mondo giduok pesa gi mane gitiyogo mondo to pogruok nitiere kanye e kind public private partnership kod privatization? Public private partnership one of the conditions en ni it is a partnership. Matiende ni serikal nitie to private entity nitie. To koro matiende ni this government facility, it will forever remain the property of the government. Matiende ni kata ka aluongi ichalo ka gimi iluongo ng'ato mondo ukonyrugo e ot. Iwinjo iluonga mondo okonyi kata ywecho. To yes, obiro konyi ywecho, obiro loso ni bath ot moro kanya, lakini ok ong'iyo, ok omine ni koro odno mare. Kata kaka puodho ma Kodesha, iluongo ng'ato mondo obi opur puothi mondo imbe puothi ni oyud nyadhi. To ok omine ni puodho no koro mare. To king'iyo privatization en ni serikal kawe to miye private entity. Koro are kawuono puodho ni mar ja ohala ni. Koro that is the difference between public private partnership. Another difference en ni under the public private partnership framework niga gi timeline. Matene ni for example wanyalo winjire ni Kenya Ports Authority ni we waluong a company manyalo turn around, lakini wamiyo gi time, wamiyo gi kata 20 years kata 30 years kata 10 years. To 10 years gi we still reserve control. Matene ni at some point ka waneno ka gini okti to wanyalo kawe back. To kitimo privatization tiende ni are kawuono serikal in kiki wuoye wachwa ni mai koro ni seuso no in koro dhiyo owinjire. To king'iyo kata framework ma koro wachre kendo liekre ni public private participation public private partnership mitimo e Kenya Airports Authority mar adani ni. The difference mar Kenya Airports Authority gi KICC gi Kenya Literature Bureau gini en ni mar adani ni to gidwa kelo ng'ato through a public private partnership framework. En mana ni gimomiyo jing'ur en ni public private partnership ni ochalo ka gimo ochalo privatization. Iwinjo ochalo it is taking the form of a privatization deal ma ji ok ohero. Another framework me inyalo tigo to achieve the goals of privatization kokwa tiyo gi Privatization Act en gima koro sani siasa iluongo ni broad based. Matene ni watiyo gi bath privatization matin, kaso watiyo gi bath public procurement and disposal matin, kaso nyabath public private partnerships watiyo go matin. Matene ni watiyo kodgi in a combined effort. Kendo achiel kuom kembe ma this broad based sani aluonge mani broad based nikech en mo okikore. En Kenya KDIC, Kenya Development Insurance Corporation ma gi kata Kenyari. Ibo yudo ni there are some sectors of KDIC that are purely run by private individuals. There are some that are run by the Ministry of Trade,
and then there are some that are run under framework mar public-private partnerships. Koro aneno ka serikal ni kobedo abeda piny gi jopiny, obedo piny gi jolony, kendo obedo piny to achieve the goal. Kendo kaka CPA Nyamolo nowacho ni wagol mentality moro ni gir serikal nyaka yaki. In fact, awinjo ni serikal oko ka kitemo penjo ni ang'o miyo uyake kamano to ipenje ni oken serikal oken mar min ng'ato. Koro mindset no ka waloko ni serikand ni ka wayake to wan ma wayako pesa wa matene ni ki ketho wach serikal kata kiwe taya mo kisimo e ofisu mar serikal ema bo chulo bills mang'eny, ema bo nyiewo bulb manyien. To bulb no serikal ok bigolo kumoro amora, obo golo e ofuki through taxes. Emomiyo seche moko taxes dhi malo. One of the ways to prevent taxes mondo dhi malo and we change our mindset, we reduce corruption, and we also help in reducing expenditure mar government. In fact, kalure gi report mar ombudsman gi auditor general, ibo fwenyo ni ntiere government institutions moko more implement austerity measures and good practices. For example, kidhi kata judiciary oketo gimiluongo ni individual responsibility, kendo a framework ma serikal sani luongo ni surcharging. Matene ni kitimo gimoro amora marach mimiyo serikal lose pesa, to pesa no ing'ado e misachi. Mano attitude maka wa implement robustly, wabo ensure ni serikal okoyaki, nikech serikal ni en mana wan, kendo joma tiyo serikal no gin mana wan gini. Iyudo ka nyari moro in iyuago gimomiyo serikal pesa ne rumo, to kara nyari moro ema yako gige serikal. En ko dhi ogone fuel to en gach serikal no odhi go adhiya pur. Iwinjo. Koro aneno ni a change of attitude and also consultation nyalo konyo wachni, nikech privatization kalure gi kaka nene seche moko nyalo achieve gik maber. CPA Nyamolo, wang'eni kinde mang'eny ka do segelo ng'eto to wajaneno ka serikal ang'eni gibedo ka wuok oko to wacho ni dong nwadwa timo kama to do to tamowa. Koro mane momiyo seche moko wantiere achiedh nade makama. Kata penjo nyalo bedo ni koso keto kembe makamago e lwet ji giwegi. Bende nitiere kaka nyalo rocho uchumi ma pacho ka, kose gin mana weche ma jomoko nyalo wuok oko mar mondo mi gibuog jopiny ni koro ok wanyal timo kama nikech kambi ni dong nudagi ni kik wakete lwet ji. Mano to wasewinjo kiwacho kamano. Ni udwaro ni mondo watim gigi to finance bill une manyocha utamowa. Nitie alternatives mang'eny. And kik wawuondre, achiwo example mag migepe mag serikal manitie rented business. To king'iyo the recurrent budget, SRC yuak pile ni the recurrent cost. One of the drivers mag recurrent budget and salaries, the wage bill, to issues around rent. Kapoki iwachonwa mano, nyaka wadwar kaka wa minimize these wastages mondo wa realize gimiluongo ni efficiency gains. Nitie gains minyalo bedo godo kanya chulo rent. Migao mo mention nitie Waiyaki Way kae ombudsman, okang'eyo koda building margi kata gichulo, and many others. Current ne uchulo this much per square feet, to ukone wani KICC ne joma nitie kuondego kata mu entities mu miyo morend kanyo ok chulo. Okugol gi to uket migepe mag serikal and you make a saving from the recurrent rent magolo kanyo kakelo. Omiyo ato puda dok mana chien ni iwacho ni iketo gi e lwet joket mwandu ma private magiwegi. Giwegi gi kidhi e toke tibiro yudo ka gina joma nosegoro map margi nang'eni gini to wadhi golo to bang'e to wan gi joise mwadhi bedo ka. Onge ng'ama ng'iewo gimong'eyo ni ok odhi yude faida.
onge jo ohala manyalo ng'iewo gima ok odhi yude faida. En mana ni gima nyaka tim, iwacho ni you make your profit at the point of buying. Iyudo kotim atima gimoro mondo valuation mare odhi piny, mondo ichul pesa matin. Kisechulo pesa matin no, to bang'e tiyudo ka koro dhi adhiya mbele. Kapok wachopo kama wa dispose of gigi, watimuru serious rational analysis and wang'i the alternatives. Kiko bed ni ka kambi ok dhi maber, to waringo mana ni wadhi privatize. Ka en wuod nyamule marane marach, atiyo kode ka gima tiyo gi gira, lakini gira bende ok anyal tiyo godo marach, mari rito mana kaka rito maracha e kaka an bende komiya thuolo mar ran kambino tatem mondo atim, nikech en gima konyo jopiny. Koro ato mano te pacha ni nitie alternatives kapod kwaringo. Achiwo example kendo mar pipeline gi National Oil. Sirikal producer en gi pipeline. Ang'o mamone tiyo gi this National Oil then to make the end product at the retail point cheap, nikech en pipeline no siketo. Sirikal tije en service delivery. Aparo ni wayuda ji, to mondo miyo change gi to state corporation, ng'eny gi chon ne nie mainstream ministry, and it is because of the red tapes mantie ministries emomiyo lock gi into state corporation, mondo mi at least gibed gi some leverage magi operate godo. So that leverage magintie godo no, let us just get the right people and the right governance structures mabiro konyo wa realize profitability. Ng'ama biro chao is not a magician. Udhi biro pod biro tiyo mana gi jokenjo gi to turn around. Ka pod ka gibiro, wabende nyaka wanonre uru mondo wayud jok manyalo konyo wa turn around kata restructure these things into profitability. Wachne mogik achako DCP Nyamolo ka watieko twak mar okinyi makoni ng'isa ni thuolo mar rumo kawuono miwa mana thuolo matin kende kotudore kod weche gi mag privatization. Aparo ni awacho ni privatization ok en the only solution. Solution problem marwa en governance. Walosuru structures magwa, wa respect the rule of law, gigwa bro dhi maber. Erokamano enya. Wakili Onyango, wachni mogik ka watieko. Erokamano. Wachna mokwongo en ni serikal nyaka first of all serikal nyaka create an atmosphere of ease of doing business. Matiende ni serikal onego enable private individuals to do business amongst each other and also with the government. To ka gitimo kamano kaka Nyamolo wacho en ni wadwa winjo gimomiyo uwacho ni KICC is not profit making. To organizations mag serikal mang'eny rent buildings madongo dongo mang'eny ni rent gi expensive kata Upper Hill kata Westlands. Ang'o momiyo konya kelo organizations go mondo rent gi pesa magichulo no mondo gi rent serikal kata mondo kik gi rent lakini gi save serikal omenda. Mar adek en ni serikal ma wantiere ni en marwa kendo wan kaka jopiny nyaka we must do our obligation, our duty to ensure ni serikal obedo maber kata serikal obedo kaka wadwaro. Matiende ni ka waneno ka gimoro timre ni school moro, in fact privatization gima nyaka joneno wa gi jowinjo wa ne en ni privatization ni sani igoyi koko kata sani utere doho mana nikech en organizations madongo dongo mani Nairobi ka. To king'iyo mos maber kendo kata mana e dala e gweng' kucho tibo yudo ka nitie school moro mandalo moko ne en public school. Ne en public school ma serikal ema nyithi serikal ji dhiye kendo serikal ne chulo ji. To all of a sudden iwinjo ka management oloki kendo school no en gin skunde ma private schools. Ntiere report moro mane a commission a task force moro nondiko mowacho ni ntiere a good number of schools miluongo ni the Moi schools mane wachore ni Moi schools mineno sani private go ndalo moko machon ne gin public schools. Koro nyaka wabed very vigilant as a country kineno ka ntie mwandu serikal moro midwa loki. In fact privatization takes different forms. Kata mana loko gach serikal mondo itim go tijegi. Mano is an act of privatization. It's only that it is not very significant.
Koro kineno ka ng'ato oloko tinga serikal koro mare ok serve jopiny, koro konya kende, kiyudo ka otimo go ohala, ok en gima nyaka wachung'. Mogik en ni ntiere ministry, the only ministry, in fact under the Moi government, the only ministry that was allowed to do business, nikech tij serikal en service delivery to the people, but ministry mano yiene timo serikal mondo yud pesa en mana Ministry of Trade. Kendo ndalo machon Ministry of Trade no emapani was the most powerful under Nicholas Biwott. To sani king'iye tinyalo penjiri kata ni to Minister for Trade en ng'a? Matende ni timo ohala mar serikal odok piny. Koro emomiyo kembe machalo Mumias mane wa government owned, Nzoia, Kenya Creameries, KCC mane yande uso chak tinde nodhi opodho. Emomiyo kata koro Moi nowere gi wach pogo chak e skunde no. Koro we must really rethink and look at why is it that kembe mag serikal mane timo maber to generate income for government all of a sudden nodhi opodho. Achiel kuom ginyalo bedo governance ma nyaka wa address. Erokamano ahinya wakili Brian Onyango kaachiel kod CPA Ken Nyamolo kuom kawo thuolo mar okinyi ma kawuono mar mondo mi ubi watwako tudore kod weche mag keto kembe sirikal e lwet ji giwegi. Nyakora Mugia Jwang, in bende agoni erokamano ahinya kuom bedo kodwa nyaka gisani mwachopo e giko mar twak marwa mokwongo e chenro mar Upinya okinyi ma kawuono. Sirikal onego manyane yore mopogore opogore maginyalo reso godo kembe mag sirikal e pacho ka kar keto gi lwet ji giwegi, kalo ni mano nyalo miyo kata jotije kembe makamago bedo koda dang'ne ni tijgi biro bedo kadhi mbele kose oyo. Yiena mar mondo mi akaw yoyo maduno gi kanyo, chenro mabiro bang' mae en tedo gi chiemo gi Jael Lieta. Kik idhi mabor. Female genital fistula FGF en tuo ma ikelo kod muoch ma oremo kuom kinde malach ahinya to kokawo okang' mapiyo mar manyo thieth. Ma nyalo kelo mol mar oko matin gi maduong' ma ok chung'. Kik ibed gi luoro. Fistula inyalo geng' kendo nyalo thiedhore. Royal Media Services, Migao mar thieth e kaunti ma Migori, M-Pesa Foundation, kaachiel kod Flying Doctors Society of Africa, sani kwayo mine ma odak kod tuo mar fistula mondo wuog oko ne thieth manono mar fistula, mabiro timore tarik 20 dwe mar 9 higani mar 2024 nyaka tarik 2 dwe mar 10 higa mar 2024 e Migori County Referral Hospital. Monige mathoth ywa tole namba 0727 337 337 kata 0735 337 337. Kanyakla waduokuru nyadhi gi geno ne mine ma odak kod fistula. Ulikuwa una expect ukiambiwa ati umeshinda 50 Gs. Sikukuwa na hiyo imani